Sekta mar somo medo mana nimo kalure kod achiedh nade mamedo nure. Higni ariyo nyaka ne sirikal Kenya Kwanza donjie telo. Kata obedo ni jatend piny William Ruto nokawo migawo mar somo kapod yom ahinya kalure ni lai mar somo mar CBC eka nochakore kendo thoth mbalariany ne gope obembo. Jolony lero ni singo mathoth ma Ruto noketo ne jopiny mapok onyalre nyaka sani ema nomiyo jopiny oketo geno ni sirikal Kenya Kwanza ne nyalo rieyo sekta mar somo. Ma e wuoth malit ma sekta mar somo sekalo e higni ariyo mokalo. I, William Samoei Ruto. Higni ariyo tok sirikal Kenya Kwanza kawo telo, sekta mar somo e pacho ka ni kama rach kaluwore ni thoth chenro ma sirikal Kenya Kwanza nosingo tiyogo e bero sekta no nenore mana kalak kendo moko osepodho. Jolony lero ni kata obedo ni sirikal mar Kenya Kwanza noyudo sekta mar somo kapok otegno, keto geno mathoth ma ok nyalre ne jopiny, koro sani oketho sekta mar somo masani ni otanda mar midekre. The current government inherited an education sector that was in a downward spiral. A downward spiral in the sense that we had a rushed transition from the old curriculum to the CBC, which had been unplanned, which had become a huge crisis that they inherited. They also inherited higher education that was already in a huge crisis. The problem is that they made huge promises. They made people think that after 2022 we will enter the land of milk and honey, and they either did not have a full understanding of the extent of the problem, or they had that understanding but they just wanted to win election and they didn't care what happens after that. Jatatije mariwruok mar Usawa Emmanuel Munyasa lero ni aput mane Kenya Kwanza ochuogo e wi rieyo sekta ahinya lai mar somo mar CBC norem chiwo chenro mar ariyo maneno ni CBC otayo makare. Gie sani Munyasa lero ni chenro mar CBC obam kendo ok nyis picha maler ma jolony ne nigo kochakre. So the term we came up with around domiciling was an interim term. It was supposed to help us avert a crisis and then think about how we create the school system as envisaged in the CBC, which is that we'll have an ECD, we'll have primary school, we'll have a junior school, and we'll have a senior school. Until now, there's no sign that we are working towards implementing the designed CBC. Achiedh nade mar CBC bende jimbore kalore ni jopuonj mag CBC 46,000 manonego ndiki e yo mongirore nyaka sani pong'o itgi mana gi singo tim to onge. Jopuonj mag JSS oseng'anyo kuom thuolo buora e higani. Ng'anyo sekta mar somo osebedo kaluwore moro e tok wadgi to samoro riat. E chak mar tamar adek, jopuonj mag Kuppet kod mag NAT nobago ng'anyo kaluwore kod achiedh nade mathoth ma gin godo. Kata obedo ni ng'anyo ma kamago nochungi, nyaka sani moko kuom ng'ikruok ma jopuonj ni godo pok otieki. Gie thuolo ni jopuonj mag mbalariany e bwo riwruok mar UASU obwogo dhi e ng'anyo nikech nok mar omenda e mbalariany gima miyo moko kuomgi pok ochul kata manosara. Ma kimedo kod wich bar maduong' mar chenro manyien mar siro somb jopuonjre masani bwogo nuro chutho somo e mbalariany. Munyasa lero ni sirikal nonjaore e kinde manoriwo wach mar jiwo mbalariany oloso omenda moromo kod chenro manyien mar siro somo e mbalariany. While changing the funding model, we also allowed universities to unreasonably, in my view, increase fees to unimaginable levels. And so mixing the change in the funding model and the increase in the fees to a level that is to me unreasonable has created a problem. That problem is going to be, right now it appears like a problem for students. But in the fullness of time, it will be a problem for the universities, it will be a problem for the government itself. Munyasa oseyainya jatend migawo machon mar somo Ezekiel Machogu molero ni ne kiare kendo ne ok owinjo tije malong'o. Last cabinet secretary was a mistake to have been in the ministry. I am not saying this because he left. I have said this when he was still there. I thought he was out of his depth, never paid attention to what was needed in that ministry. I am hoping that the new guy is solid, that he will be able to sit down in the boardroom and look at the problems facing the ministry. Nyakora mogi achiedh nade mag migawo mar somo thoth mokalo kendo thuolo ni ok nyal romo lero gi duto.
Parni sirikal ni bende ema chenro mar chiwo chiemo e skunde nochungi. Sirikal duto bende oduoko chien omenda michiwo ne nyathi ka nyathi e skunde mag sekondar kowuok e siling 22,000 nyaka 17,000 ng'ato ka ng'ato. The figure of 22,000 per child was set up in 2008 when the free day secondary education was implemented. In 2024, we have reduced that amount to 17,000. One will ask what is the logic? Because the cost of living in 2024 is definitely much higher than 2008. Watiyo kod midhiero maduong' masani okwako skunde mag Meye, kama chiegni ni en mar Hillside Academy and Darasha, monego jopuonjre 21 kendo hinyo jopuonjre mathoth. Ka sirikal mar Kenya Kwanza donjo e hike mar 3, migawo mar somo e bwo jatelo manyien Julius Migos koro ni kod ting' mapek mar bero sekta mar somo kapok otho chutho. Dakika 30 osekalo tok sadek chenro pod en maro imore aneno ka uoro oteka Simfrozo Kinda awinje yono makare kendo Ramogi TV neno maler nyinga en Ato wuod Kodumba Kanyamwa ma wino janabi kanio yani Masaya yie gi doho kuom mako masengeli jok mane omiyo rawere otho e maandamano be onego kawnegi okang' kaluwore kod chik. Erokamano Mayo wino janabi e paro ni aseso mari ma an nyaringa